Tuo matama mar chuny ok en gino mathoro mako nyithindo matindo. Kata kamano jolony e weche thieth nyithindo wacho ni ka omako nyathi matin to thiedhe bedo matek kaluwore kod nengo mar loko chuny manyien. Sigana moyiedhi kawuono jafwambo marwa Steve Biko kod familia mar Liliana Luoch mane kod nyathi ma osedak gi tuo matama mar chuny kuom dweche 10 kendo losonwa lipodne. Saa 2 okinyi e gweng' ma Gombe Komole kaunti ma Siaya, Liliana Luoch yiero yedhe mopogore kowuok e Kirope kendo gikone to yudo bet gi nyathine matin Ethan Nolan ma jadweche 10. Bang' neno ranyisi mag wang' kod oko maratong', Lilian nochako wuoth kendo limo od thieth ma Siaya nimar chal mar ngima nyathine ne chiche ma gikone to wuoth nochopo e od thieth ma Moi Teaching and Referral Hospital e boma ma Eldoret. Ethan Nolan nochako tuo ko ja 2 weeks kumana tere medical mo oyudne en gi jaundice, then wabedo referred to Siaya referral kuma bende ne gi confirm nen jaundice. Bang' pimo liver function test ne wabedo referred to Jaramogi referral Kisumu kuma notem timo test mopogre to tuo ne podoko yudna ang'o makelo jaundice no. Then wabedo referred to Moi Teaching and Referral Eldoret. Bang' bedo Eldoret kuom dweche 5, gikone to lakteche noyudo Ethan kod tuo matama mar chuny kendo nojiwo mondo tere piny India mondo wilne chuny. Bang' pim mopogre kuom muda mar dweche 5 hivi noyudne en gi tuo mar liver disease mosechopo liver failure ma bende notamogi kaka ginyalo chiedho makoro wabedo referred to India kumoripo beni timone liver transplant. Kalure kod Dori Nagina, laktar mar nyithindo od thieth ma Siaya, tek yudo tuo matama mar chuny kuom nyithindo ka moko inyuolo kode e kinde ma moko to nyalo game e wi dongo. Even though it's a rare condition in our setup, we have in stages. There are those that are born with the condition, then there are those that develop it after they are born. Laktar Agina medo ni ranyisi mag tuoni oting'o wang' kod del maratong' kendo kofwenye chon to inyalo thiedhe kapok ochopo rang'iny matama. Urine should be amber in color, but now when it turns to be yellow, that is very yellow, we become worried. When we have yellow eyes and then yellow skin, that is called jaundice, we are a bit worried. Omedo ni bero mar tuo matama mar chuny itime piny India ni mar ute thieth ma Kenya pod onge kod lony moromo kod gige thieth minyalo tigo e wilo chuny. If we have causes like biliary atresia, we always do surgeries and they are done in MTRH. But now in cases where we have herbal intoxication or the toxic drugs to the liver, they are drugs we put the child on for a period of 4 to 6 weeks. Then if they don't resolve, then we'll have to refer for further management. Mostly we do refer to India for transplant. Kalure kod nengo mamalo mar thiedho tuoni, familia mar Liliana Luoch mokwom kod nyathi gi pacho kwayo kony mar yudo omenda maromo milion 6 e reso ngima wuodgi e piny India ni mar wuodh manyo ngima oseduono mwandugi. Gimoro amora ma wan go waseuso kwatemo kar madwanyal. Waseuso dhok, waseuso puodho mondo resko ngimane to konyago lemo. Manage condition ni tek nikech at any time onyalo chwer mano kalore ga symptoms mani dakteche onyisa na stage mosechopeno. Onyalo chwer anytime, onyalo chwer gums ne onyalo chwer ka oko mare nyalo wuok gremo, onyalo chwer kata ai wang'e. Koro manage osebedo matek nikech kata othieno ok anyal nindo nikech samoro anyalo nindo to emergency wuok samoro chwer takia. Kaka yo mar geng'o kendo kedo gi tuoni, laktar Dori ni kod kwayo ne mine ahinya te wach tiyo kod yedhe kaka paracetamol mowach ni ok ber gi ngima nyithindo matindo kendo limo ute thieth kinde ka kinde nyalo reso ngimagi. Herbal intoxication, that is the first thing that is very common
in our setup. It is herbal intoxication. Then number 2, we have excess use of paracetamol or the NSAIDs when the child is still young. If we keep on giving this child drugs that are toxic to the liver, then atresia, this is where our bile cannot be well excreted from the tract. And when bile is not excreted well in the tract, it means it is going to accumulate. When it accumulates, it leads to liver injury. Familia ma Lilian Aluoj ni kod geno ni gibiro yudo kony kokalo kuom jasamaria mang'uon manyalo donjo kendo jologi mar yudo omenda makore lachni mar chopo e piny India. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.